makawuono. Achiew maber, oyawre. Oyawre, inyanno ka suto romi maber. Imba neno kanyo ka rinda romi. Machiegni ahinya nonro mar gazet Okinyi makawuono. Akia ni kinde mabende ibire tich, chal mar kor lwasi oko kanyo chalo nade. Kalore ni kawuono ng'anyo mar 2 e juma, mano mar Azimio, timore kawuono. Kalore ga pa matiyogo, neno kanyo endo ka obila osebet, osechung'e kuonde mopogore opogore. Kendo kawuono ni endi lori gino endo king'iyo maber to aneno gima chalo soda to kod pi modho mar kube gi eki. Koro aparo ni gichalo jogo eko mantiere koda ikruok ma oiw ne weche go eko mag ng'anyo. To obed mana ikruok mar rito mwandu mag ji kaachiel kod rito jogo ma ng'anyo. Joma undu ema gimak, kik giketh gimoro, kik ponono gichiel ng'ata ng'ata kata gi lisasi. Wan bende mane genowa nikech chieng' wuok tich no otimore mopogore koda geno marwa mar neno mar ni obila onego bed ni rito mwandu mag jogo eko ma samoro nyalo kethi e kinde ng'anyo. Kata kamano ka wachako nonro mar gazet Okinyi makawuono, weche mabende aneno komi peka e gazede ariyogi. Wanyalo mana wacho ni gin mana wechego mag siasa kwa ng'iyo The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation mabende wantiere godo Okinyi makawuono. Adwa ni wachaka yanga kod gazet mar The Standard Okinyi makawuono. Kwa ng'iyo gazet ni mar The Standard Okinyi makawuono, kineno thuon wach mabende oket kae atito. Nitiere jogo mabende nyaka sani koro imenyo. Kwa chako kanyo kod jatend piny William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua, Ogai mar obila Japhet Koome, mano Jamin Buche Doho, Nordin Haji, wantiere kanyo kod jatend migao mar arita Kithure Kindiki kaachiel kod Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Magi e jogo mabende koro ndika ni the buck stops here. Kalore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Gine ma ponono ginyalo timo mar mondo mi kata ng'anyo mantiere pacho kae ochungi. Ponono ka nitiere kuma obila rocho ratiro mar jopiny. Obila nyalo timo maber moloyo mano kata nyalo weyo rocho ratiro mar jopiny e kinde mag ng'anyo. Maendi yango kaendi ni thuondi 6 ma koro oket picha gi e gazet kai kata oboke mbele mar oboke ni endi gine jogo eko mantiere koda ting' mapek mar neno ni chenro go eko mag ng'anyo chung, weche mag winjruok obedo kendo bende neno ni arita mar kwe oketi motegno ne oganda duto komakore koda chenro go eko mag weche mag arita e thur kaendi. King'iyo kaendi aparo ni bich kuomgi gin jogo eko ma gintiere koda ting' mapek ahinya nikech gintiere e piny owacho. Kata kamano achiel kende ma en Migosi Raila Odinga ema aneno ka en jago nendo maonge piny owacho ma bende iwacho ni nitiere koda ting' mar neno ni chenro go eko mag winjruok obedo kaachiel koda chiko joge ma johera mage mondo mi kik wayud lal mopogore opogore kinde go eko mag ng'anyo dhi nyime. Tiwacho kata ni ka buru pok okwe, mano buru mabende wanyalo wacho ni buru mano dum e kinde mar ng'anyo, mano mar chieng' wuok tich, mano ma jomane odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni jopiny kendo dhi e ndara ka siro lwedo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kalure kod gigo mopogore opogore manyaka sani gisundo sirikal mar William Ruto otim lokruoge mopogore opogore ma gidwaro notim mano koriwo pek mar ngima, weche mopogore opogore, yawo sava mar IEBC kaachiel koda kaka idwa yier commissioners mamoko mag IEBC. Mago duto kata kamano warito neno ni ng'anyo ma kawuono to biro bedo e yo machalo nade. Wach ma kamano aneno komi peke it gazet mar 8. Kata kamano kapok wadhi it gazet mar 8 kanyo kama bende angwa none wach ma kamano. Kwa ng'iyo wi gazet mar The Standard Okinyi makawuono bende nitiere weche mopogore opogore ma bende omi pek Okinyi makawuono ma bende dagom mar mondo mi wachak godo. Kwa chako kod wach mantiere it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard. Nyaka sani koro nitiere chik ma bende ogol nyaka sani, mano ma bende ogol kod doho ma malo e pacho kae. Nyaka sani kwa ng'iyo kae wacho ni nyaka sani jonyuol e kindego mabende ponono intiere kod mwandu ni mora mora mabende idwa uso. Oko chuno mar mondo mi ibed piny kata ichope winjruok mora mora kod nyithindi kapok iuso mwandu makamago. To mwandu makamagi thothne wang'eyo ni gin lo kata weche mag lo ma ji jathoro lalo. Ji jathoro laro. Ka bende iwacho kanyo ni ok en gima ber ka janyuol osepuonji opidhi chakre tini kaeto kisebedo maduong'. Koro idwani koro ilar mwandu kode ni nyaka kapok ouso mwandu mora mora to biro sumo paro kuomi monde. Okay, anaparo ni maendi en okang' mado kawo maber mogik nikech adiri makende ni
mwandu mochwere ma janyuol nyalo miyo nyathi en somo. Kata in kama koro intiere sani ni endi, ing'eni itiyo to iyudo girimo matin ma inyalo loso godo mwandu ni. Nyathi ing'eni sani okia ni lose nang'o. To biro chopo ndalo moro mbele ma samoro samiloso mwandu ni endi, to in bende itere school mar mondo mi chieng' moro embo yud tich olos godo ang'o? Olos go mwandu mare. Yes, kata kamano en adieri ni ok en gima ber ahinya ka iyudo ka nyithindo larore e mwandu ma samoro babagi ne oloso. Adieri janyuol nyalo bedo koda paro ni odwaro ni mondo mi mwandu gi te ondiko ewi jaode, kata ondiko ewi nyithinde, kata ondiko ewi nyathine achiel, kata mana ewi nyamingi, kata wi owadgi moro machielo. Kuom mano apani kaendi odialo buche otimo tim maber ma bende biro miyo ojende masani endi ok bed jogo eko mobet abeta ni baba wanigo. En orito mana mar yako mwandu. Kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo matin. Ka bende kwa ng'iyo wach ma bende nong'ad kanyo koda mano High Court judge kata jang'ad bura e doho mamalo mano Munyao Sila. Ka bende wacho kanyo ni en odhiere nono gimomiyo nyithindo go kalure ni man en bura mar e kind owete ariyo ka achiel koda wuon margi. Ka bende koro giseyo wuon margi ni wuon margi no uso lo ka ok onyisogi. Owacho ka no obuoro gimomiyo nyithindo ariyo go ponono ne koro wuoyo ne wuon gi marach kata haras wuon gi kalure ni mano mwandu mane wuon gi oloso en wuon. Ang'o momiyo gin kik giti kod teko margi mar mondo mi gin bende ginyiew mwandu margi giwegi giwe ng'iyo mwandu mar wuon gi kata ma bende wuon gi noloso e kinde mage. Wach ma kama ang'e ni ponono nyalo miyo nyithindo wigi chiewo oko ka mar mondo mi ponono kik beda ni an janyuolna nitiere kod pesa we koro kik ati matek ponono ni kowito ngimane to abro kawo mwandu kata obro pogona. Kata mano kwa dhi mapiyo adwa ni wang'e ane wach mantiere it gazet mar 5 mano wechego mag somo. Wach ma bende nyaka sani wang'e no osebedo ka kelo achiedh nade mopogore pacho kae, to kata kamano nyaka sani wanyalo ng'eyo ni koro jopuonje ma bende puonjo nasar nyaka sani koro wanyalo wacho ni giyudo fuong'ruok ma en to kaka doho mano nyiso duol ma bende ochung' ne osara e pacho kae mar mondo mi kik bi ng'ad osara margi. Par ni SRC yande chano mar ng'ado osara mar jopuonj mag ECDE mar mondo mi obed nus ponono ka ni yudo kata osara mar 13,000 to koro ni dhi yudo 7,000 kende ma bende neno omenda matin matamra gi nono. Apani maendi bende en gino endo makare nikech king'iyo kaendi aparo ni commission ma ochung' ne chiko sa jotich piny owacho mano SRC wachre kaendi kata jang'ad buche oyango kaendi ni ne ok gi sumo paro kuom jokanyo mochung' ne weche mag somo kaachiel koda sumo paro kuom oganda iluongo ni public participation kane pok gichopo e okang' nendo mar duoko piny osach jopuonj mag jonasari gieki. Ma aparo ni en gima ber nikech king'i adier jogo eko ma puonjo kaka jopuonj mag jonasari gi gin koda tich matek mogik nikech gine magi chako gi nyathi ka nyathi pod tin kacha. Ochako gi nyathi ka nyathi pod tin ma gimonyiso nyathino bro mako nyaka chieng'. Kuom ranyisi an anyalo paro nitiere gimoro mano puonjwa to kadongo taneno ka tinde ok en one of the letters. Ok en achiel kuom letters mag A to Z. To naneno ka ni puonjwa kata ne en mana pattern. Kuom mano kopogore kata mana gi puonjo nyathi kaka imako kalam, kaka indiko, kaka inyalo wacho weche, en ng'atno endo manyalo puonjo nyathi bende wechego eko mag luor. Nikech mano bedo ka samoro kolor kata mana skul tinde to yudo ka jonyuol temo go koko ni to nyithindo gidok karang'o. Jonyuol ok ohero bet gi nyithindo kuom thuolo malach ahinya. Kuom mano aparo ni maendi en okang' maber nikech biro miyo kata mana gibedo koda jip kata teko e tijegi mar neno ni wabedo koda foundation motegno mag wechego eko mag somo. To mana kaka isewacho ni kalure kod chenro no mana kaka isewacho ni jopuonj gi mag ECDE ema konyo e gero foundation mar nyathi ahinya to e kindego mochako somo. Kalure ni ene mopuonje kaka gigo mosomo, kaka ndiko, kaka bendo loso to bende gintiere kod tich matek. Iwacho ni chenro ni mar ponono ng'ado osara
ne dhi hinyo mago jopuonje maderom 45,000 mago mabende puonjo e counties mopogore opogore pacho kae ka bende ni chano mar ng'ado osara margi mar mondo mi ong'ade kod atamalo 50. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere jopuonje moko ma kane ponono ni ndo ng'ado osara makamano wang'eyo ni omenda monego bed ni giyudo matin mogika onego bed shillings 13,000 ma podi en mapiny. Wang'eyo ni omenda nitiere kata jomoko matiye udi mago mabende iluongo kanyo gi dongere ni house helps. Moko kuom gi ne dhi yudo kata omenda mang'eny moloyo japuonj mar ECD mabende no dhi bedo gino marach ahinya. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere jopuonje maderom 43,874 mabende puonjo e counties mopogore opogore. Nyaka sani wang'eyo ni 14,000 kende 919 e mago mabende koro wanyalo wach ni ondik e yorno mongirore kata permanent and pensionable. Ka bende modong' to nyaka sani podi nitiere mane chenro mar oraka mar higni 3 gino mabende osebed kisundo sirikal ahinya to mago mag counties mar mondo mi jopuonje mag ECD gi bende thothgi ondik e yor mongirore kata e yorno mar permanent. Ing'eyo ni samoro bende aparo ni kopogore kata mana gi bedo orak ni endi ong'eyo beg ni sirikal ng'iyo ni to orak gi ni obiro koda ber mage nikech magi gik ma samoro nyalo miyo yudo ka skul koro amua ging'ado kendgi ni wadwaro ni mondo mi janyuol ka janyuol ochul kata mana 500 moro iluongo ni motivational fee nikech samoro nok mar muom to kaluwore gi ting' ma samoro japuonj no endo nitiere godo mapek mar tayo nyithindo matindo gi eki. Kodhi mana mapiyo piyo kopogore kod mana dwani wang'ia ne wach mantiere it gazet mar 6 mano mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono ma en kotudore kod bura mano mar nek mabende luoro mano kanyi wacho kanyo ni nyaka sani koro doho oseng'ado ni Jowi kaachiel kod Maribe nitiere kod bura monego bed ni giduoko e nyima mane nyim doho kacha mano bura motudore kod nek mar nyadendi Monica Kimani mabende notimore kanyo tarik 19 dwe mar 9 higa mar 2018. Nyaka sani koro kaluwore koda wanyalo wacho ni en neno mopogore opogore kata nonro mabende osetima kod jogo mabende nomako negi bura. Nyaka sani koro fweny ni nyaka koro gichop e nyim doho kacha giduto gibi gi joneno margi mar mondo mi ponono giwacha gino maging'eyo kotudore kod nek mar nyadendi Monica Kimani. Ka bende nyaka sani Jowi wacho ni en obro chopo e nyim doho kacha koda janena achiel. Maribe to wacho ni entiere kod jonena auchiel mabende obro chopo godo e nyim doho kacha mar mondo mi ponono waluongi kod dongere ni o defend herself kaluwore kod bura mar nek mabende mienogi. Kaluwore kod jamak bura lo piny owacho kata senior state prosecutor Wangui Gichuhi gilero kaendi ni yo kata kit tho mane Monica Kimani otho godo ni endi gik mane okale komakore koda kata mana ng'ute mane ong'adi nyiso ni ng'ama ne timo maendi ne nitiere koda paro mar neno ni otieke chuth kendo hinye. To king'iyo kanyo bende giwacho ni Jowi ni endi kaluwore koda joneno mathoth ma osetimo neno ewi bura makamae en ng'atno endo mane one mogik ka wuok kama ne okwanye ringre Kimani ni endi. Kuom mano bende ne odogo yud ma kaluwore koda moko kuom nyinyo kata DNAs mane oyudi chenro go eko mag kama ne nitiere na endo. Apa ni maendi gima oseyuare ahinya mabende kaber to nonego bed ni odelo buche kata DPP koro kete obed gino endo minyalo kasi mondo mi ong'iane na ni to ong'ad wach mane mogik mondo mi ratiro yudre ne jogi. To bende wacho kanyo ni nyaka sani kaluwore kod malingling mabende osefweny kotudore kod bura makama kapo no yudgi kod ketho inyalo ng'adne gi twech mano mabende iluongo kanyo ni twech mar tho kata kamano wang'eyo ni twech mar tho kata mar nego ng'ato onge pacho kae mano nyalo mana bedo kata life imprisonment. Ka bende wacho ni Maribe to bende ponono itudo kod ketho ni kaluwore kinde nek mar nyadendi Monica Kimani nokonyo Jowi
mano koda nyamburko mare kaeto bang' mano nitiere lewni moko ma bende ne owang'o mar mondo mi opand ranyisi moro amora. Mane momiyo nyaka sani mana kaka isewacho ni familia mar Monica Kimani ponono nyaka sani gisechako neno geno ni ponono gibiro yudo ratiro makare ne nyathigi ma bende noneg e yo malit ahinya. Kowere kod mano adwa ni wang'i wach mantiere it gazet mar 8, wach ma bende gazet ni mar The Standard nomiyo pek okinyi makawuono. Mano kotudore kod jogo ma bende nyaka sani mana kaka isewacho ni gin thuondi 6 ma wanyalo wacho ni sani piny Kenya nitiere lwetgi kaluwore kod wechego mag ng'anyo ma bende pod dhi mbele pacho kae. Nitiere joma opogore ma bende nyaka sani osewuok oko mar sundo gi mar mondo mi gibede twak, kata kamano pod ok wang'eyo ka gino kata twak makare biro bedo e kindgi. Ng'at mokwongo ka en jatend piny William Ruto ma iwacho ni nitiere koda ting' mar neno ni piny Kenya obedo koda kwe kendo wagayo wechego eko mag siasa mabiro maliet kaachiel koda neno bende ni obet piny kata oketo kwe kinde koda jogo eko ma samoro ng'anyo. Mar ariyo kata doko ni jatend piny William Ruto pod nitiere pinje mag Europe. Mar ariyo en Rigathi Gachagua magi kinde ni endi wanyalo wacho ni en jatelo makoneno ka jatelo maduong' e pacho kaendi. To wachore ni en masani onyalo go simo to golo chik mar mondo mi polisi otim magi ma kaluwore koda ng'anyo madhi nyime ni. Kuom mano embe nitiere koda ting' mar neno ni oga chenro makama kata oket winjruok mar mondo mi gigi eki orum chuth. Mar adek en migosi Raila Odinga ma gazeti ni endi wacho no kaendi ni entiere koda ting' mar neno ni ochiwo ayanga ler ni to ang'o momiyo ji ng'anyo to giko mar ng'anyo ni wabro yudo ang'o kaka jogo eko ma samoro siro ng'anyo makamaendi. Kendo bende en gi ting' mar neno ni okweyo joge mar mondo mi owe kata odhi nyime gi weche mag ng'anyo. Mar ang'wen en Kithure Kindiki ma bende en jatend migawo mar weche mag arita kwe pacho kaendi. En koda ting' mar neno ni ochiwo telo ma oriere ahinya ne bado bila kata weche go eko mag arita kaka okang' nendo maneno ni ok odok nyakonchiel kata odoko ni nitiere wek moko manyocha liekore ni kane gibeti e bura chieng' wuok tich mar neno kaka inyalo chik weche go eko mag arita to chal ni ne ong'anyo ma wuok oko e bura makamano endo. Kane wacho kara kane neno tweet mare en gino endo mane bet ka pogore matin. Mar abich ka en Japheth Koome ma jatend obila ma bende wacho ni ok onego bed ni nene dok nyakonchiel ni osiko nyoso kata yoko jogo eko mang'anya ahinya omayo gi ratiro margi, to bende ok onego bed ni odok koro obila ma koro onyiso ni obila tiyo tich maber kata piny owacho tiyo tich maber kaluwore koda ng'anyo nendo. Mogik en Nurdin Haji ma en jamak buche lo buche mag oganda e lo piny owacho ma bende nyocha osewacho ni en orito mar mondo mi omiye mana liech mar ang'ongo kata ng'at mang'ongo miwacho ni nitiere kaka oting'o kendo siro chenro go eko mag ng'anyo mondo mi ochak timo nonro. Magi timore kinde ma bende senator mar piny mar Amerika Christopher Andrew Coons nyo ose biro kendo chopo mar neno ni giketo weche go eko mag twak ma bende aparo ni oore koda jatend piny nendo mar US Joe Biden mar mondo mi piny owacho bede koda twak moro mar kelo winjruok manyalo kelo kwe e kindgi koda jatend Azimio mar mondo mi weche mag kwe obedi. To bende ne waneno tok romo kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua no dhi oromo nyaka kod kweth mar Azimio mar mondo mi gibede lalruok makade. It gazet mar 9 mana kaka wasewacho moko kuom jogo ma bende imenyo. It gazet mar 9 kanyo kwa nyalo mana ng'iyo nyaka sani koro ogai mar obila mano Japheth Koome nyaka sani koro iwacho ni en jago ma bende koro wenge duto ng'iya ahinya to e kinde gi man wantiere kod tungni e wechego mag siasa ka bende nyaka sani iwacho kae ni mano kweth mapingo piny owacho kaachiel kod grube makedo ne ratiro mag oganda sani koro dwaro mar mondo mi obede ong'ala manyime kata nyaka sani koro wacho ni ponono ok notimo tije yo makare e kinde ma bende nonego bed nochiwo arita makare ne jo Kenya e kinde mag ng'anyo ka bende nyaka sani koro jatend piny Kenya nyaka sani koro nyalo wacho ni oweyo mpira kata opira e lwet mano ogai mar obila e pacho kae ka bende wacho ni obila
sekta mar obila en sekta mochung' kar kende nyaka sani koro iseyogi kotudore koda jogo mabende nowito ngimagi e kinde ng'anyo mabende pod dhi mbele pacho kae. Yes, ing'eyo bende ing'eni samoro nyalo chopo ndalo ma ibiro penje kata ne luonge kata mane od bura kata parliamentary commissions gi ma ibiro penje penjo kuom ranyisi king'iyo gik manyo timore kinde manyo monja puoth mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta obila nyonge kanyo seche machendo gi kidhi nyime kuom thuolo malach mag seche go duto Kanyalo wacho ni ne seche 24 ma joka kande gedi kachacha obila ne onge mayangi nyaka rombo nitiere rombo mabende yang kanyo koro dwa isano obila ne onge kata mana machiegni kanyo kata obila onge ga marito kata kanyo kasto bang'e iyudo ka jatend obila wuok oko odiochieng' makinyne ka wacho ni obila ne ochopo kachacha mano ka giseoro obila odiochieng' makinyne obila ne ochopo kacha ande ondiko barua ka wacho ni obila ne ochopo kacha mapiyo mar geng'o gik makama. Koro mano nyisi ni chal ka gima embe entiere onge koda duol mare wuon mar chiko obila kata obedo ni nosingnwa ni obila sani nitiere koda nyalo chung' kar kende kata independent gibedo independent ma ginyalo timo gigi kigin. Koro ochalo ng'at ma samoro nitiere koda ng'atno endo ma diyo remote mare ni tim kikitim tim kikitim. Kata kamano weche makamago nyalo wacho ni siasa bende osedonjo e iye kanyo. Adwa ni wadhi it gazet mar 10 mana mapiyo piyo man mondo mi watie gazet ni mar The Standard walidha ne mano mar Daily Nation bende it gazet mar 10 kae nyaka sani koro gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga sani koro lieko ni ponono ok onyal laro kom ten piny Kenya mano e yiero mabiro mar higa mar 2027. Kata kamano magi timore kinde mabende nitiere jogo mabende nyaka sani koro kwagi mar mondo mi gibede twak gikel kwe e pacho kae magi weche mabende podi tuch. Kata kamano Raila nyalo wacho kamano to kochopo 2027 pod waneno nyinge debe. Nyalo bedo nyalo paro kata mana 2013 bende gima kamano ne otimore. To bende aparo ni sani endi gima duong' mapani migosi Raila ng'iyo en neno ni piny Kenya obede lai nikech ji thagore ting'e kaka en jago nino makedo nega oganda ma ratilo mag oganda mane gima duong' ne sani ok weche go mag 2027. Kopogore gi ma aparo ni maendi bende en yo mar temo neno godo ni weche go mag iluongo ni electoral justice kata rocho weche go mag yiero ok ochako timore kende pacho kaendi nikech maendi apano wacho kaluwore koda moko kuom jogo kuma samoro nitiere koda paro ni kamoro migosi Raila Odinga loso mana yore ge mar mondo mi 2027 ochako ringi to hapa ni mano statement mobire sama beri mogik. Yes. Ka bende wacho kanyo ni kaluwore kod gigo mabende wacho ni ok onyal bede yiero ka bende commissioners onge kod geno ewi commissioners mag IBC mabende ibiro bed kiyiero. Adwa ni watie kod machinglo kata katun mantiere it gazet mar 14 mano mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono mano machinglo makamano king'iye kafaya kwang'eyo ni nyaka sani jago mabende nitiere kanyo nyalo wacho ni badwa mano kor kachiche wang'eye surane kineno kanyo ndikanyo ni President of the Republic of Kenya mano kaluwore kod platform mabende oketne kanyo mano mar loso. King'iyo kako loso kanyo to king'iyo kwa ground weche opogore. Wacho ni ka entiere pinje ma oko mano diaspora to wacho ni wan pinyno endo man kod kwe kendo warwako duto mar mondo muket mwandu kodwa kata pinywa to piny miulose ni to majoni kata GSU yoko ganda maratari mano kwa ground apa ni maendi gino endo ma temo nyiso inyalo paro kanyo cha o tweet kata jatend piny no tweet kanyo endo ni entire pinje go kuma oko chano romo koda jotelo chendo go kuma keto mwandu e piny Kenya to ineno ka sani ndi social media bende ji ni ngangari dhano no ori tweet mana gi pichni mag kaka Kenya chalo kaka yoko ji ka ji tag kata ji luongo international communities ni ne uru piny miwacho ni mondo mubukete mwandu mano endo chieng' wuok tich.
Kata kamano weche mabende timore pacho kae mago mag ng'anyo makinde ka kinde mabende waneno ponono nyalo riembo kata joket mondo e pacho kae nikech kaluwore kod kaka jomaundu osebedo ka wuok oko ka ketho mwandu nyalo kata miyo joket mwandu bedo moluor ni ponono nyalo keto mwandu na kacha to pesa na nyumore ayudo lal matamra gi nono. Adwa ni watie gazedni mar kata waket tenge gazedni mar The Standard wamula ne gazeta mano mar Daily Nation. Kose nitiere wach ma pod omako wangi gazedni mar The Standard? Ok aneno ahinya, en mar ni samoro joma nyiewe nyalo nyiewe mar mondo mi ong'i ni to en ang'o madegigo mar mondo mi gisome iye kanyo. Weche mag tuke bende pod nitiere kanyo mano e it gazeta mogik kama bende nyaka sani koro gigo mabende coach mar Harambee Stars sani koro singo singo mopogore opogore mabende ochiwo. Kwa ng'iyo gazet mar Daily Nation, thuon wach mabende gazet mar Daily Nation omiyo peka okinyi makawuono bende gin mana wanyalo wacho ni ondike kae ni fallout in Ruto camp as US wades into Rome. Mano kaluwore kod senator mano mar pinyno mar Amerika mano Christopher Andrew Coons mabende nitiere pacho kae kata bedo pacho ka odiochieng' manyoro mar mondo mi ponono tema ne loso kwe e pacho kae kaluwore ni weche mopogore opogore bende timore e pacho ka. Kwa ng'iyo bathe kacha bende oket gigo mopogore opogore. Wantiere kanyo kod kaka nomonjo puodho mar mana en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, ng'anyo mag Azimio mano wantiere kanyo kod tough edict mano kotudore kod wechego mabende luoro jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kaachiel kod mago mabende luong kanyo ni on off and on again mano kotudore kod ng'anyo mabende nochunge e boma ma Kisumu to kendo bang'e ochako duoke. Magi weche mabende aneno komi pek e gazedni mar Daily Nation. Kwa dhi mana mapiyo piyo adwa ni wachak kod wach mantiere it gazeta mar 4 mano mar gazedni mar Daily Nation mano kotudore kod nyaka sani kaka jatend migawo mar arita e pacho kae nyaka sani koro mano Kithure Kindiki osingo mar rido kanda ahinya ne jogo mabende ng'anyo e kinde mabende ponono akia ni nitiere tulo kata ywaruok moro masani nitiere e kweth mano mar sirikal kata mano mar William Ruto ka bende ondike kae ni Kindiki vows to act tough on protesters amid major fallout in Ruto camp. Mana paro ni maendi mana gitemo menyo mana gima natemo lieko nicha mana otimore chieng' wuok tich mane wachore ni ne otimore wuok tich ni nitiere kaka ne gintiere romo mar pango kaka inyalo ket arita kwe kuonde mopogore opogore motelo ne wechego eko mag ng'anyo mawuok tich. Kata kamano kaluwore koda moko kuom gigo eko mane iwacho mane ichano tim koda piny owacho kokalo e tiyo kod obila pani Kindiki ne ok omor kaka jatend migawo kuom mano maendi en gino endo ma pani ne okelo gwenyruok e kinde mana matin kata bedo koda koso winjruok e kinde koda jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Akanya kasani weche makamago bende kaluwore koda kata nondo makama ko nyalo mana ng'iyo piny kanyo matin nyaka sani bende wantiere kod kwano bila maderom 51 mabende oseinyore nyaka ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chak ng'anyo mar gie pacho kae mano wuok tich juma mokalo wuok tich mar jumani odiochieng' ma kawuono to pod ok wanyalo wacho kaachiel kod jopiny 85 mabende oseyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo makamano. Nyaka sani koro nitiere kweth mopogore opogore mabende wuok e pinje maoko makoro temo bire pacho kae mar mondo mi gijiw twak mar mondo mi ochung ng'anyo makamano mane makelo it gazet mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani koro kweth mawuok e pinyno mar Amerika sani koro nitiere pacho kae mar mondo mi gitem chungo ng'anyo kata kamano Raila Odinga to ramo ni ng'anyo to nyaka pod idhi mbele. Kata kamano kaluwore koda twak ni endi ok ang'eyo ni twak makamaendi en mano ma idhi chiu ne moko dwaro mag jo Azimio kusen twak mar nywando gi ei piny owacho. Mana kaka ndalo mona wacho kae ni king'iyo sani piny owacho osedhi atamalo 95 moko kuom lemo mag piny owacho atamalo 95 kadhi nyime osechiu ne jogo mane otenore kod Kenya Kwanza motegno. Koro ok ang'eyo aparo ni gina twak go eko mag neno ni piny Kenya kata piny owacho otimo moko kuom dwaro mag Azimio gieki mar mondo mi ngima mar ja Kenya oduoge wang'e kendo ji obed kod ang'o
chenro mong'ith mag weche go eko mag dak. Kwadhi mana mapiyo piyo ka thuolo marwa poko ma wawang'wa wang'eyo ne wach mantiere it gazet mar 6 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Nyaka sani gavana e county ma Kisumu wang'eyo odiochieng' manyoro nitiere barua mokwongo ma bende nondiko kokumo ng'anyo e county ma Kisumu. Bang' mano nodoko wacho ni ng'anyo koro biro bedo mak mana ni obed ng'anyo mamuol. Mano notimo tok ka gavana e county ma Nairobi mano Johnson Sakaja bende wacho ni beda kod jogo mang'anyo magi e county ma Kisumu ka kanyo kikiorgi e county ma Nairobi. County ma Nairobi bende yudo peka e kinde ma jopiny ng'anyo e county ma Nairobi koni. Aparo ni maendi en miscommunication ma samoro ne wanyalo wacho ni wuok e team kata kweth ma ochung' ne chenro go eko mag keyo weche lo apisi mar gavana. Onego bed ni kuong gisomo kata gisumore paro kod gavana ni to chung' mari en mane mar mondo mi kata kwandiko statement ma kama watere media to kik waduog kendo nwachak wagole oko. Aparo ni kaluwore koda dwaro mokwongo aparo ni gavana ne dwaro ni mondo mi oler ni ng'anyo kata kwatimo to watim ng'anyo mamuol maonge ketho mwandu magwa wawegi, onge ketho mwandu mag jok mamoko. Nikech adieri makende ng'eni seche mang'anyo dhi nyime kata mana jogo eko matimo ohala kowuok Kisii katero chiemo Kisumu kata jok ma samoro golo chak kowuok kata mana e pinje mag Lang'o gi katero Kisumu gin mago gik makoro ok nyal dhi mbele. Koro aparo ni magi nikech kineno kata mana chieng' wuok tich gavana Nyong'o ne otelo ne kweth malich ahinya kobago ng'anyo mamuol ka giwuotho wuoth. To ne en gino endo monyalo wacho ni otimore seche mane ok owinjore mar mondo mi oduog kendo mondo mi oler ni ng'anyo dhi mbele. To ka oneno ka Sakaja wacho ni mago timuru mana Kisumu kuno kik ukel jogo Nairobi ka. Nikech adieri makende ni sasa ma ng'anyo dhi nyime choko muom e counties bedo mathis. Yes. Kata kamano nyaka sani mana king'iyo kaka Nyong'o ne wacho kanyo ni osejiw gi mar mondo mi kata wacho ni we have been urged by our people ni jopiny magwa okwawa mar mondo mi wadhi mbele kod ng'anyo mamuol ka bende wacho ni ng'anyo mamuol biro bedo ka dhi mbele e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Mi oganda jo Kisumu kata jo Kenya duto kapo nono ni ikawo okang' mar wuok oko ibede ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge ketho mwandu moramora. Kwa diet gazet mar 8 mano mar gazet ni mara Daily Nation okinyi ma kawuono nyaka sani koro kaluwore kod monj ma bende jomaundu no monjo godo puoth mane en jatend piny Kenya mar 4 mano sedero taya Uhuru Kenyatta. Nyaka sani koro wachore ni mano e dwe mar 2 mano ma higa ni wang'eyo ni jatend piny William Ruto ne ogolo moko kuom jogo mane chiwo arita ne jatend piny mano sedero taya mano Uhuru Kenyatta. Bas aparo ni negitamore wach makama ka giwacho ni ok wamae arita wagola jogi wamiye jok mamoko. Ka ne jatend piny Kenya machon ne nitiere koda joket ne arita kwe 10 to wacho ni mae odonga beach to piny owacho tamore ni ne ok wamae ne wakawa 10 ka to wamiye 10 manyien. Maendi ne onenore lela kaluwore koda monj mane otime puothe. To par ni monj makamano e kinde mano timore iwacho ni obila no chopo kanyo kuom seche mohewo 24. Yes. Matene ne onge ng'ata kata mane nyalo chiwo arita. Yeah. To kadiponi ne nitiere machiegni kuom ranyisi kaendi police station machiegni kod wadong' en Kilimani. Ka gimoro timore kaendi to ogo simu ni wadwaro arita kwe gimoro timore kaendi mapiyo piyo. Jotend arita kwe kata obila monego bed ni kuong chopo mapiyo gin mantiere machiegni kodwa. To kadiponi nyo nitiere machiegni gi police station machiegni kanyo to samoro ne onyisgi ni kik urokni gidhi kuno bedu mos monde nyaka wang' wanyisu. Hapa ni maendi kata monj ma kamaendi ema gima gazeti ni temo wacho kaendi ni otemo nyenye lela ni en adieri ni ne oduok piny kwan mag jok maketo arita kwe ne jatend piny Kenya. Arita kwe ne ngimane, arita kwe ne mwandune kata dalane kod kuondege mopogore. Akata kamanya kwa Ramogi Ajwang' wach makamano mipeke it gazet mar 8 kae ka bende wacho ni ma no nyenyore lela toka monja mabene notimore
e puodho mar mane en jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta. Adwa ni wang'i machinglo mantiere it gazet mar 18. Mano cartoon mantiere kanyo. Cartoon makamano mano mar The Standard waseng'iyo gik ma bende timore oko mar piny Kenya gi kwa ground. Gazet ni mar Daily Nation gin bende giloso machinglo margi. To king'iyo machinglo makamano, jogo ma bende waneno machinglo makamano kwang'iyo nitiere kila ng'ato mantiere, wanyalo wacho ni kila ng'ato nitiere kanyo kod yath ma bende otemo miyo apani magi jopiny. Yes. Kata akani gin nyithindo kose gina jopiny to kalure kod pek mar ngima, chal margi ok nen makare ahinya. Kwang'iyo joma ni kochaga, sura margi be chalo mana jomwang'e. Ka ok wariambo, ng'at achiel king'iyo moting'o morwako law maratong', giduto te chal ni gichalo jok ma lakteche. Ma ng'ato nitiere koda yadhe momiyo japiny. To ng'at morwako law maratong' nigi kijiko ne marabora ma bende embo miyo ochiwo godo yath ne jopiny. To yadhe iluongo ni suppression. To ndike ganyo 2 times weekly. Imi nyadiri e juma. Midi godo. To king'iyo kor yadhe nendo nitiere koda obila ma chal ni oting'o gigo eko mag girakore godo gi jopiny. To ng'at machielo bende en daktari morwako law marambulu gi kabut ne marachar. To yadhe en ng'anyo iluongo ni maandamano ma embo miye japiny ariyo e juma. Koro ing'iyo ni to yedhegi ere ma samoro dipo ka oreso oganda kata ere ma samoro nyalo thiedho chandruok ma japiny kale mantiere piny kacha chamo dhier ma ochiko bakul mare kodwaro gimonyalo cham. Nyakora mugejo ng'in machinglo makamano mantiere gazeta ma Daily Nation ni nene yo machalo nade kaluwore ni nyaka sani magi mana weche matimore e pacho kae. Wang'e ni maandamano odiochieng' makawuono bende biro dhi nyime. Maandamano ema biro konyo kose en dich ma bende diyo godo jo Kenya ma bende pile ka pile ing'isowa mani beduru mos piny biro bedo mayot mbele ka. Kwatieko gazet mar Daily Nation okinyi makawuono, it gazet mogik bende en kaluwore kod report ma bende nogol kanyo kod kambi matimo nonro pacho kae mano mar Tifa. Ka bende nyaka sani wacho kae ni nengo mar ngima mani malo e achiedh nade maduong' ma bende jo Kenya podi kale. Kaluwore ni nyaka sani wacho ni mano e achiel kuom tuo matuoyo piny Kenya. Kata kamano podi wakia ni tuo makama biro bedo karumo karang'o. Maendi nonro noendo maparo ni obire sechego eko mowinjore ni mar sani endi kipenjo ng'ata ni to ang'o machandi ahinya to gima duong' ma gibiro nyisi ni ngima oidho kata nengo gik moko oidho. Samoro gineno kata mana ki in galufu ni moro tiwilo to obro lal mapiyo piyo kabisa nikech gini wacho kaendi ni atamalo maromo 48 maduto tema wuok e kweth mar Kenya Kwanza gi Azimio joywak ni ngima tek. Yes. Kata mala 17 nyaka sani koro wacho ni gisenindo kech kaluwore kod peka mar ngima. Atito wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi makawuono. Aparo ni wachna mogik en ni jokanyanam kadipone ji ng'anyo to abeduru gi ng'anyo mar kuwe nikech adieri makende en ni ng'anyo ema biro diyo piny owacho mar mondo mi otim ang'owa ochop dwaro moko mag japiny kopogore koda kata mana singo mana gisingo na jopiny. Kuom ranyisi ing'eni piny owacho ma sani ni endi nosingo ni bang' ndalo 100 to ng'ato biro bedo gi NHIF card ma ibiro thiedhi maber. Mago gik monego bed ni penjo ni to NHIF card no bi ng'ata nitiere kode nikech kidhi e osiptal to kata mane biro yudo kata ka yath bedo maonge nikech ang'o samoro pesa mag counties pok ochopo, samoro gima kamano pok otimore. Mage gik mokoro onego bed ni jopiny ng'iyo but ng'anyo mamuol ma ok ikethe gir ng'ato ber. To mae ndi nyalore mana ka dipono obila ok omulo ng'ato. Kuom ranyisi chieng' mane migosi Raila Odinga chamo muma Uhuru Park ane antie kanyo obila bende nitie ji ne ng'anyo kendo ji ne wigi okethore kabisa ma ji ne rita ni nyalo timnegi ang'o. To obila ne ok otimo gimoro ne ng'ato. Onge ng'at manolalo ngimane chieng'no kata ng'at adi.
kata ng'ata be onge achiel. ng'ama nohinyore. Gima ne aneno ka jo Migori jodala gi Bati manobiro dala timo ne en go abal ei pi Muru pacha. Kumano ng'anyo mamuol kobila ok interfere gi ng'ato. Onge gima biro timore mana. Yes. Ilero kanyo makare ahinya. Erokamano ahinya Solomon Aticho kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ibi walidh gazet ne Nyakwaramo Jwang'. Kaka pile wamiyo mana joneno magwa siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet, gidhi ginyiew gazet, gibed piny gisoma e yo makare. Nyakwaramo Jwang' gi kanye wachopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wakawo mana yweyo madundo kaeto tok yweyo marwa nyawadwa Sharon Ng'ao donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Podi medo tudri kodwa kichwalonwa ote magi kokalo e yore waduto te mag tudruok moriwo nyaka namba mar ote machuok ma en 3 3 6 0 0 kiketo kacha #rupiny. Kik idhi mabor.